Technical Institute mane opodho kaluwore gi nok mag jopuonjre kaachiel gi nok mag mwandu mag tiegruok mowinjore. Jodak makono bende osebedo ka geng'o dwaro mar achudhe mondo kik yag lob, mondo kik yak lobno. Koloso e kinde romo gi jopiny mane ichoko pachgi e wi dwaro makamano. Jaod bura ma Thika Alice Ng'ang'a wacho ni chenro mar gedo ni ibi keti oboke kendo gedo ne ibiro chak higa mabiro. Chenro makamano Ng'ang'a wacho ni biro donjo biro bedo ka dongo chenro mamoko Thika koriwo gedo mag chiro e kinde mamoko. Najua hapa Wabeni Technical School iko na 35 acres of land na tena tungetaka igawanyishwe, tutengenezewe hiyo technical na iachiwe space kubwa, kwa sababu tunaona miaka ambayo itakuja lazima iachiwe space kubwa, watoto watakuwa wengi na wakutosha. Na tena tungetaka pia sisi hapa Karibaribi affordable housing, na pia sisi hapa Karibaribi tungetaka market, na tungetaka shule zetu sasa ziwe level ya academy. Unajua Thika ni mjini, sasa shule zikuwe zinakaa ni za mjini, lakini zinakaa hata hazina tiling, hata hazina cabro, na ndio tungetaka kuwaomba watu wa housing wakija hapa hara hapa wakuje na plan ambayo inaonekana itakuwa ya future and many years to come. Kuna shamba iko hapa ya Wabeni Technical na hiyo mradi itakuwa ya affordable housing na they have earmarked 20 acres ambao watafanya hizo nyumba, na juu ya kuwapatia hiyo shamba wata upgrade hiyo TVET to be a national institute. Kwa hivyo hiyo Wabeni Technical will be upgraded. At the same time, on the same compound watafanya mambo ya kujenga market, a market area. So in totality it will be a wholesome project. Apart from upgrading the TVET institute, bado kutakuwa na other initiatives kama hiyo market na pia michezo na other facilities za vijana kucheza. Kawuok Thika tir nyaka e kaunti ma Isiolo.